Hey, ata penjo. Yani nyako mobira e oda mane machule rent jowadwa. Nyako biro oda machule rent. Tedo kuon mocham makuon dong maduong malich machalo kama. Makuon manyalo chamo kata mana wige ariyo. Yawa mata aseriembo dhako yawa. Ma dhako ni ariembo ma ok dong kata ot. Yani kuon manyalo chamo. Makuon machamo. Machaka madho kodo chai. Yani mogo muru. Wuoro. To ngima to tek Nairobi ka. Ma wuok oda ka sani. Onge kuon michak itedo ka manyien. Kineno kuon ni. Mae michamo otieno. Tema kiny wachak wametho godo. Machak dong mar breakfast. Kara wen yani wuon ombugu kare. Yani an ok achiem e ot. Awuok. Mondo adhi achiem e liel mondo oted mogo matin. Tayudo kodhi otedo kuon san. Ma mogo mana wen nyalo budho. To an awuok. An asave. En asave to madam ni ok ne. An asave yaw. To madam ok ne. Asave. Wuon ombugu an asave. An ok achiem oda. Sani lanch oseromo. Adwa dhi chiemo ka jirani. Mondo kik moka rum. To madam to kelo akela osiepene. Tedo kuon. Iweni gi piem tedo. Omera. Idhi wuoro in. Nyaka iwuoro. Ya wang' ma kan winjeu kaka save. Sani lunch oseromo. Ok achiem ot ka. Adhi chiemo ka jirani. Sapa. Adhi chiemo ka jirani. Kiny adhi chiemo e liel. Orucha pod an mana e liel. Mondo moka odhi. To dhako ni tedo kuon malich maromo kama. Jowadwa. Ng'iyane ni kuon ni kinya tedo Nairobi sani. Kuon malich maromo kama. Kitedo Nairobi. Kuon ni.